Moko kuom jobodaboda e boma ma Siaya ywago kuo mar apiko kod rochruok arita kwe ma ojimbore e boma gino machunogi mar loro tije sama chon kendo odok pacho ni mar jonjore moko monjogi kendo rodhogi motelo ne lal mar apiko. Kaka Steve Biko lero, jo bodaboda go oseotenda arita kwe bomano kuom yole tich kendo rem timo nonro makare e wi ripode mag jore matimore kata mitimo ne jowetegi kae thuolo mar jumbe ariyo kende mohewo jo apika 4 osemonji kendo ng'at achiel owito ngimane. Kata odoko ni sekta mar bodaboda ondiko ji mathoth pacho ka kuom thuolo mar dweche ariyo sani, jo apiko e boma ma Siaya kod alwora mare omedo dak kod luoro ni mar kweth moro mar jonjore osebedo ka monjogi kendo lal gi apikogi, gino ma giwacho ni timore odiechieng' kod otieno. Adier makar kende insecurity rach. Kata mineno ka wuoyo ni abende nasekali gini jokwoe nosedil koda mogoya mo otimona gik magalagala mopogore opogore. Lakini ondamo manokao kech wan gi joma ne obeni ritowa, askache mane obeni ritowa, ok aneno action moro amora manokao. Tim makochno oserocho handgi ni mar gidok pacho chon kalore kod luoro mar arita margi. Ok ber kech iyudo ni iriembo pikipiki to kochopo kata saa 3 otieno to kinyal bedo free kiriembo apiko nikech ibro yudo ni tie apike moko maluwi toki to gin gi light ma bende opogre to kech giriembo apike madongo moingo mari ipomna ka giseloroni to gigoyi gimayi apiko kitemo luwo to onge gomitime lal kamano. Dira makende en ni Siaya ka ngima mar jabodaboda ma ohala matiye ok ber nikech gibende gin mana yorgi mayuto to yorgi mayuto jomoko loko yorgi mar ohala mar nego jaboda to kawo apiko. Jumbe ariyo mokalo jonjorego nomonjo Joshua Obwar, ja apiko mane riko riembo apaya makalo e rangach mar log tich ma Siaya kendo wegi reme dende bang' tong'e ojalo magikone to nyocha owito ngimane e od thieth. Kamano bende jal machielo pod kedo gi ngimane e od thieth ma Siaya bang' jonjore moko monje apiko tieno manyoro e gweng' ma Nyadorera. Kumwechungi mwa address weni chiena waka me stage manyo negi achiel kuomwa to me stage mosebedo kinegeji machielo negi butka police achielo negi dhoget mar governor. Koro stage ni kod shida. Lipode magisebedo ka gichwal ne tendarita kwe kaunti ma Siaya pok onyuolo lemo ka koro gichiwo thuolo mar ndalo 3 ne komanda mar obila e kaunti no mondo luong romo mapiyo kodgi mar manyo yore mag ber arita kwe nono to gibiro bago ng'anyo mar tipo e boma no. Wan kaka jo boda wawacho kawuono gudol maduong' nuko chakre kum county commissioner motelo security ma Siaya county as a whole wadwan mondo wago kode meeting ka wigni pod ok orumo mondo pimwon thum kod ang'owa jakuo thum. Tiyudo ka jaboda tinego higni lokre to ng'ama nego jaboda to ng'ama nyalo fulo onge. Mang'iso ni sirikal ong'eyo to pandwa, omiyo wadwan wami sirikal ultimatum nuko chakre kawuono wamiyo sirikal mar Kenya kokalo kuom OCS ma Siaya 72 hours mondo mi gitimnwa investigation ginyiswan jomag makwalowa to jomag manegowa boda power. Kwayo margi ne tend kaunti ma Siaya en mar keto taya peyni mayudre e chuny bomano kaka achiel kuom yore mag duoko chien midhiero no. Akwayo county government ma Siaya ni tache mondo liel. Onge mar taya man kanyo nomiyo jogo advantage. Kora ko wacho ni taya ne onge mana advantage ma jokwe. CCTV onge mana advantage ma jokwe. To gigo pesa gi thin. Pesa mikwalo e weche mag procurement ka ng'eny. Minyalo keto CCTV Siaya county mangima. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.